Kodo ke wach mar tayo duol ma tayo yiero dala kama en IEBC. Mane wach achiel ma kuonde te osewinjore. To ang'o mande tim maler un kaka jodolo, ang'o mudhi nyiso, mudhi keto negi e mesa ni ka ber to mae monego timre. To wang'e maber ni aput moro ma yiero jo commissioners to dhi mana mbele sani, ok gin po gichung'. Koso ok en jo midhi ket kanye ma un go gi wach. I don't think ni wach malich ahinya en ni ng'ano madhi kawo komni, ng'ano madhi bet ka commissioners dhi bedo ng'ano gi ng'ano. The same principle ni mokwongo nyaka obed kod face mar Kenya. Mano mokwongo. Mar ariyo nyaka obed kod jok ma kogo kogno to yudo ka gin jok moro motelo maonge kod weche mibadhi moluorogi, jok maonge gi tentacles moringo mochopo kuonde mamoko, people who are independent ma odiedo manyalo ng'ado bura maonge ni ong'iyo goke kapok ong'ado bura machielo. Trevor, mago gin ariyo kuom gik ma onego bed ni sama wawuoye chugo duol ma tayo yiero to nego wang'i e yo makare mogik. Nikech iparo chien kacha jomoko no terne gi pesa, jomoko no tim kama. So weche mag integrity, weche mag ler mar kaka ji odak, onego bed ni wang'iyo kabisa sama wachugo